Machiegni e weche tuke kama klab mar Gor Mahia momako thuolo mokwongo e lig maduong' mar adhula biro bago tugo ne Shabana FC e alap ma Kenyatta Stadium, kaunti ma Kisumu. Pewe ma Kasarani gi Nyayo olor kitimonegi gedo ka pewe mamoko moting'o Machakos Stadium okethore nikech koth. Klab mar Shabana nitiere kama rach kendo ginyalo dok e lum ka tugo ma ibago e chuny boma ma Kisumu kama Kogalo nitiere gi johera mathoth biro bago Shabana. Gor Mahia manyo loch 3 kende e tuke 6 modong' mondo gikaw liga mar 21. Shabana komachielo dwaro points duto e tuke modong' mondo kik gidog e lum. Gimako thuolo mar 16 gi points 28 maromre gi Sofapaka ka Muhoroni nigi points 26. Oh, yeah.